tarik 10 dwe mar achiel higa ma wantie mar 2025 Central Management Committee mar ODM noromo. Yes. Magi wacho gik mang'eny. Achiel kuom gik mane giwacho kendo adwa somo ka mondo japiny owinji. Ne giwacho ne we call on members to remember that ODM remains a distinct political party in competition with all others to win power by democratic means. To win power by democratic means. One year serikal, one year serikal, kikwapeng serikal. Is that a democratic means? No. Mane democracy. Dongero ginyisi kama gichunge. To this end, we must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums for our competitors. Okidwa pako jomagi dhi piem go. Chairman mar ODM en Governor Momobe County. Nyinge Gladys Wanga. En Central Committee meeting? Nyocha ene burano. Kaka jakom nyakobedie. Secretary General mar ODM Edwin Sifuna. Nene burano? Mabe nosomo statement chieng'ono. Signed by all members. Yes. Deputy Asimbarati. Nenitie. Deputy party leader. Yes. Osotsi. Nenitie. Governor Mombasa County nenitie. Mangisi ni ODM kane girado magiloso negi winjore ni giyie ni mokwongo okwane sirikal emomiyo giwacho ni they should remember nyaka gipar ni they remain a party committed to gain power by democratic means. Mangiso ni gidhi ombulu to japiny go ombulu to yiero gi to gikawo loch. Gikawo loch e yor demokrasia. Ok moro mare tok pasiani. Kata no gwela mondo abi. Ok ng'ato biro nyisi ni ombulu iko karango 2027. Koro emomiyo awacho ni gima timore ODM mana kaka governor wacho to nyara wilo wacho ni samise loso mi wacho mi pako maberno to chalni nitiere mit kata ber moro midiro timango mibro yudo ki in self inducement. Kana winjo kako Oduor Ongwen loso samanye en gi governor no wacho ni Edwin Sifuna has not veered from the party script. Ni Edwin Sifuna pokoloso mopogore gima party dwaro. Kana winjo deputy party leader Simbarati to wacho ni ODM nigi spokesperson achiel maen Edwin Sifuna. Gima Sifuna wacho e party position. Don't Sifuna en duon party. Echung mar party. To koro wanga. To koro atan meli makoro nye threaten siemo gudo wango rengo. Tiworo ni to kara gin party gien mane. ODM. Nikech ODM to the last meeting nikech ingeni wabende wajofuambo nyaka wabed rujura adiera. Position mar party en manosom tok Central Management Committee. Matoke kanyo bende acting party leader Professor Peter Nyang'nyong'o bendo chako golo ote moro mondiko ki en kaka acting party leader mo wacho ni ODM pod bro medo chung mar kwedo gigo maricha serikal mar neno ni japiny oyudo hakine mar neno ni ratich japiny okotim nade okoroch kamora mora. Adwa duoko jo ODM chien ni kama giyudoreni no wachnegi chon no pimnegi chal mnani wigi owil. Tarik 26 dwe mar abiriyo higa mokalo mar 2024 kamora lego ka ni dondi en chieng' tich abich ka iko jaduong' Omondi Ohanya ni en jaduong' MP Mararieda Otiende Amolo. Agri James Bob